Kenya kae. Okay. Weke nitiere jomaundu modonjo e obila e kinde magi keto kwe seche ma ji dhi e ndara mar ng'anyo. Bati Wadok e chieng' KANU machon cha. Wadok e wach KANU masani kiwacha wacha gi marach ne serikali iriti oko ka. Kata sani akeni kadhi tiko kaka dhi yudo gi koso gi dhi kage dhi kawa. Wadok e weche machon mar police state. Wadok e weche machon ma ok nyalo wacho pachi. Wadok e weche machon minega ji baramach mok ter ji e court ma waduongo gi dho kisungu ni extrajudicial killings. Sani kineno gima timre, nyocha ineno police morwako tabain machalo ja Islam to ting'o bunde monego ng'ato. Kikosi ma police sani ma ineno joma ng'anyo peacefully gin gidwa mna ni gikel ni ji gore mondo gineg jopiny. Sani king'iyo naneno jo human rights wacho ni ji 23 mano before the last demonstration oneg go bila. Koro bati Wadok chien san chieng' KANU masani ni nyaka ichak iwera ni UDA yajenga nchi, UDA yajenga nchi. To koketimo mano tinyoni kaka sadhi wan kamarach omulo nyathiwa jowa inego, nyithindwa inego, igo risasi nono nikech ng'anyo. Kata America momulo ng'isini king'iyo UK kama ging'anyo en 10 Downing Street. 10 Downing Street en office mar Prime Minister. Prime Minister e boss machalo gi William Ruto. Kidhi America ma omulo wacho ni kama ji ng'anye iluongo ni Washington DC en White House. White House en office mar president ema ji ng'anye. Kidhi nyaka Europe te en margi ni en ang'o sate ikaso wani ng'eyo my president, my mano yer, my mano koto IBC Orlando, kot be Orlande. Wan waseyie William Ruto en president, waseyie kikunegwa unego wanono ing'eyo ng'anyo kadi yie ni ji ng'anya mos to police luwo wa ka wang'anyo to ka wasetieko nikech dongi wacho ni ging'eny ka wasetieko to bas ji mosre to wadhi dala. Next Wednesday be waduga to wang'anyo kaka wuyo kodi sani bati in Israel ma Israel sani ji oseng'anyo for 7 months onge ng'aminego jo biro daily office prime minister miluongo ni Netanyahu 7 months magi ng'anyi ji kata over 10,000 magi wera magi wach gik magi dwaro nikech nitie reforms matimre kucha mag judiciary. Onge kamise winjo ni ogo ng'ato live bullets. Omulo wacho ni ber kabe ji bedo gi nanga ma yango joma ng'anyo mondo ng'e ni kapo ni nitiere kikra moro kata chuogra moro e iye to bedo mayot rango. Kata mana kinde jo ng'anyo biro wacho ni in to in ni chal ka gima ikeko kawan to kin gweno. Ma nyalo konyo yo machalo nade? Ng'ama dwa ni orwak nanga en police. Nikech nyaka wang'e ni ma police to ma jang'anyo. Koro omulo gini dwa ni orwak le police mondo wang'anyo. Odono warwak lewni machalo nade. Kata America kata kanye kata UK mawacho no onge chieng' ma ji rwako ni koro warwako lep ng'anyo. Jo ng'anyo en civilian gima police dwa ni otim oluwo jo ng'anyo gi mondo kik ng'ato kwal gir ng'at moro amora. Police ema dwa ni orwak uniform ma ng'eni ma police ma jang'anyo. Kendo ka jang'anyo kon ne magi police to onge ni igoji gi tear gas. Believe you me omulo ok bi neno ka igoji gi tear gas, ok bi neno kinego ji, ok bi neno kikwalo ji. Omulo Weke chal